Kisumu County. Obila e sub-county ma Ugunja, county ma Siaya, dhi nyime kod timo nonro e wi nek mar anjao mar japuonj moro mar skul primar manyo timore otieno ma piny oru godo kawuono e gweng' ma Nyamasare. Wachore ni Beatrice Atieno Sulwe ma jegni 55 no roch ratiche kaito obet nyadinwoya mochwe owito ngimane. Gweng' ma Nyamasare, sub-county ma Ugunja e county ma Siaya. Lit kod kuyo nenore e wenge anyuola mar Beatrice Atieno Sulwe. Penjo maduong' en gimomiyo nyathigi nonegi e yo mar anjao kamano. Alikuwa analia hati Ugunja huku upande ya Nyamasare ni mbaya. Kifika kitu saa moja ipate kama ushafunga geti yako kila kitu, ati si kuzuri na si mara ya kwanza kuingiliwa. Kuna wakati aliingiliwa mchana akienda shuleni na wakabeba kila kitu. Jirani akampigia tu simu, kurudi akapata kila kitu imebebwa. Alifuatilia mpaka akapata huyo kijana. Huyo kijana alishikwa, walikuwa wanaenda kotini. Na huyo kijana alikuwa anamthreaten, anatuma message za kumshtua. Min onegi bong'ad thunde ong'ad nyaka lwetene. Beatrice bende nwang'o kong'ado winjo pok anene to ne mochari. Ong'ad ng'ute, ong'ad lwete, gik machalo gi mago. Koro ok ang'eyo ni joma nonego min gi mochopo kendo kuom Beatrice to kanyal dhi mbele nyage wachno nikech wachno koro ni kuom polis ong'eyo gima biro timo. Kaluwore kod watne ma Catherine Osodo, Beatrice nochoch ratiche kaito bang'e otong'e matindo tindo mochwe otho. Alikuwa amechinjwa kama ng'ombe. Wamechinja mkono iko kando, shingo imekatwa hivi, imebaki tu hapa peke yake. Uso imekatwa, huku imekatwa, tumbo hapa karibu na nini? Na maini imedungwa kisu. Sasa maaskari walikuwa wanafanya investigation. Sasa si kuruhusiwa kumguza ama kusonga karibu. Bende nyathima nyako ma jegni 20 ma bende nodak godo nochoch ratiche kochakore sariyo mar otieno nyaka piny oru. Ne en wach malit sana neno ringre moselal ka kwang'e remo ka ng'ama kwang'e nam. En wach ma onge kore kod atache ka inyalo nwang'o ka jonjore donjo chakre gimoro saa 2:30 motieno to gitiyo tij njore gi maber nyaka gimoro saa 11 okinyi ka giwuok gi a. Kane oloso kod Ramogi TV e yor simbo ng'we yamo, tendo bila ma kaunti ma Siaya Michael Mushiri okwedo tim mar anjaono kosingo neno ni achije 4 mitudo kod nekno ondhi. Joneno wacho ni ma oken kidieny mokwongo ma jonjore osetemo nego Beatrice ka ging'eyo gimomiyo ni dwar nege. Gikwayo obila mondo oru nonro kendo okum jogo manyalo bedo ni nonego miyono. Akwayo ni mondo mi jopiny oti machiegni kod obila mondo mi arita mar kwe obed maber nikech kinwang'o ka king'iyo thuolo ma jogi ne otiye tijno chakre saa 2:30 nyaka gimoro saa 11 okinyi en ranyisi moromo ni onge arita kwe area ni. Ngima makamani ng'ato ok nyal dongre go, ngima kamani ok nyal dhi go mbele. Nyasaye mochwewa to kata no be ni pondo machal nade ok nyal ponde wang' Nyasaye. Omiyo wawuog jowadwa, wawuog nyithindwa mondo be jogo makare timo gik machalo gi kamani. Nyaka ethone, Beatrice ne en japuonj e skul primar Masira Dumbi mantiere Ugunja sub-county. Ringre nitiere kar kano ringre ma Ambira. Jailieta, Ramogi TV.